Mano President William Ruto kane loso nyoro Nyakwar Ngwajwang' ka owacho ni ooyo un thuolo mar londo piny eka koro nyalo bedo gi ng'eyo ni to Kenya chalo nade eka utimo tiju mar oversight kata keto nyong'ong' ni piny owacho tiyo nade. Maendi Nyakwar Mgajwang' en mach mosebedo ka liel e duond bura mar UDA. Waiguru Ann, gavana ma Kirinyaga County kanyakla kod Ndindi Nyoro be osebedo ka ywak korgi Kendo ka ne oloso e bura ma nyokelo kanyakla oganda ma jo Kenya madiere, Laikipia, jalup jatend piny Kenya ka ne wuoyo gi dhogi, nodhi nyime kod temo siro wach mar achiel magi kaka oganda. Wach maneno ni jomoko ma gin go e duond bura mar UDA ok orwako kata nade. Winj ane kaka Anne Waiguru kod Ndindi Nyoro nyocha bende oloso kaachiel kaluwore koda weche ma Gachagua osebedo ka dhi nyime kod dhiro e duond bura mar UDA. Siwezi kubali watu wa Mount Kenya tudanganywe tena, tujitenge na Wakenya wale wengine. Maendeleo ambayo inakuja hatutaki zikuwe zinaangaliwa na lens ya ukabila. Si tunataka kuwa Wakenya. I have seen an argument yesterday, somebody arguing that for call of unity of our region, we can be isolated. Why would anybody isolate us for being united? Why? How can unity be a bad thing? Is unity a bad thing? There is nothing to gain in negative ethnicity. There is nothing to gain in tribalism. There is everything to gain in unity of all Kenyans. When our Fura in Murang'a must always feel home being in Murang'a. Nyakwar Mgajwang', mane wach manitiere. Kata kamano, weche obedo mang'eny mokalo. Unyalo paro yiero mar duond bura mar UDA ma bende nyocha olandi ni onego bed ni koro timore. Ogol barua moro kendo barua moro ochak ogol kod jakom matayo weche mag yiero kawacho ni ooyo ni jagoro maduong' onge kod oteku moro amora mar chungo yiero moro amora. Machalo ni West Pokot. Eh, mago weche mantie nyakwar Mgajwang'. Mopogore kod mano, mano e weche mantie. Ken. En ni jofwambe ma chwako mach majni koso Wawacho madier, watiyo matijwa. Gima timore ni nikech kata mana mbui mar UDA SG wacho ni nitie jomoko modonjore kod mbui hackers odonjo e mbui mag ma UDA. Dennis Itumbi ma bende ok ong'e ni portfolio mare en ang'o nyaka ne lemo mag Kaska gol oko. Wacho ni come here, go there. En en ena iye kanyo, gin agina ei sirikal kanyo to wacho ni ooyo mano ok otimore. Magi duto nyiso mana lweny moko manie iye magore UDA ka. Apa ni Kenya timbewa richo ahinya to kotenore kod dongruok mar duond buche gi dongruok mar telo. Koko ne wawuok e yiero, mapani pok wabule ng'ore anyway. To isewinjo ka koro jotelo ywak kon gi koni. To koro ma timore, ing'e ni debed ni samoro ODM kata Wiper gini, kata wach ni jo Azimio kanyakla ema yware, to de en gima inyalo goye mbaka ni ah jogi koro gin gin thuolo mar timo kamano nikech samoro gima omakogi ahinya onge mopogore gi joma oyier ka. Ting'e ni ko oseyier jatend piny gi jalupne, to higa koro nyono ariyo, pod gin gi thuolo mar tiyo to gisechako bedo kod ywaruok e duond buchgi. Nikech king'iyo sani, to nyisi ni nitiere kweth motenore kod jatend piny, to kwethni ok mor gi jalup jatend piny. To nitie kweth motenore gi jalup jatend piny, to kwethni ok mor gi kweth mar jatend piny. Koro nyisi ni ywaruok nitiere e kind jatend piny gi jalup jatend piny. Kendo nyisi ni ywaruok nitiere e kind ogai mar UDA kod jalup ogai mar UDA. Nikech king'iyo, jagoro maduong' mar UDA, Cleophas Malala, owuok e limbe mare manyocha odhi otimo piny China kama nyocha nowacho ni obedo kod romo gi duond bura maduong' ma kocha Communist Party. To ni kochopo ka en kono to owinjo uma ni chien wang' nikech en ma koro en ng'ama tayo En e jawach koro. Eh, jawach e lo UDA. Kendo kochopo ka tineno ka ochiwo ote mare kowa, kosiemo ji mosebedo ka diro weche mm. e UDA kendo koluongi kod nying-gi. Ineno kacha ka notajo Oscar Sudi, Sudi, otajo jatend migawo mochung' ne chenro mag wuoth Kipchumba Murkomen. Masudi bende oduoke ni ng'eny ng'e ni in MCA ma oting' malo e ngas. Ineno ka ochako otajo koda ka jatend migawo mochung' ne chenro mag Jotich mag jotich sirikal. sirikal mano Moses Kuria. Otajo kanyo jotelo mamoko biro kata gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga kendo oluongogi gi nying-gi. To owacho awacha ni tap to jogi owuok. Ng'ato ng'ato koro diro mare. Ni in okelo tuju mane otiyo Koro ng'ato ng'ato diro mare. Koro kweth nitiere ma ok winjre gi kaka jalup jatend piny tayo chenro mage, kweth mawinjore kode. Koro ng'ato ng'ato diro mare. Oscar Sudi onyiero Cleophas Malala ni mano gima ok donji. Moses Kuria onyiero Malala. Mutahi Kahiga onyiero Malala. Mutahi Kahiga owacho maber niya, Wamuchomba be ogolo wachne. Mutahi Kahiga wacho maler ni Malala ong'e ni en pok oyiere e komno. Omake yor kojolo kendo gidhi gole. Iwinjo? Matiende ni kweth mar Mutahi Kahiga gi lange, mabe Mutahi Kahiga ni emoteno jalup jatend piny. Inyalo paro ka en mane ochako wacho mar ni ji omi jalup jatend piny luor. Yes. Osewacho ni dhi golo Malala. Matiende ni oseng'e ni Malala ni samoro nitiere komachielo, nitie wer mowero komachielo. Koro apa ni jo Kenya kata mana jo masawa mar piny Kenya ma koro sani nyiso ni mondo oriwre kanyakla go, giyudore kama tek nikech orwakgi e thum mar siasa kinde mowinjore bed ni igonegi thum mar dongruok. Nikech sani king'iyo ne ji nie madaraka, mane kweth mar jo sirikal jodito te kochakore jatend piny nyaka jalupne, ne nitie Bungoma. Gitigo atika nyasi ni tap jalup jatend piny osewuok gi lange motene, gisechopo Masawa. Igo siasa machielo mar one man, one One vote, shilling, one one vote. shilling. Jatend piny odong' imbo mar piny Kenya. En ogoyo thum mar ni waweuru go siasa mar pogo ji. Siasa mar dhoudi. To kocha jalupne wacho ni koro ka kwago siasa mar dhoudi ni koro kwa wacho ni wariwore koro mano warach. Oduoko wach, oduoko president. Koro gima timore e UDA ka en ana gima timore e sirikal. UDA ni to koro en mana ka ni koro ma en wang' bur kama koro inyalo bigodo bur wuok. To iye kuchocho ema remo marach koro nitiere. Mogudore aguda ma koro UDA ni ema koro thinye oko, ka koro ema koro wuok godo. To ok en gima kare, wanyalo ng'iye gi wang' kaka jofwambo, ni ok en gima kare nikech katiba omiyo jatend piny gi jalupne, to gi jotelo mamoko mag sirikal teko mar tiyo ne jopiny e kinde moyiergi thuolo mar higni 5 no kapod ok gidok e yiero machielo. To kwachako yudo ni koro sani ochopo kama koro duond bura osechako kere ma ng'ato nyalo siemo jatend piny kok osieme achiel kachiel to osieme kokalo kuom duond bura ma bende notero ketogi e telo. Ng'at machielo siemo jalup jatend piny kokalo kuom duond bura achiel mane oketogi e telo ni. Kendo ichako iwinjo ni jalup jatend piny bende ni manyo duond bura ma odwa dhi mondo mi odhi ochung' godo. Ma ling' ling' ma bende koro lieko nosebedo komanyo duond bura. Koro magi nyisi ni Kenya ka wabedo ni koro japiny yiero kosekawo higa achiel tichak ichak iike kendo ne yiero machielo. Pod ok otimne gimoro amora. Nikech sama owinjore bed ni itimone dongruok cha, to duond buche yware, duond buche dwa thicho jotendgi oko, duond buche roch. Apani en kido ma ok nyis dongruok. Kata kiwacho ni demokrasia, to apani wadhi gi demokrasia ni mwakete mobedo gima koro kata ndhadhu koro onge godo. Demokrasia marwa ober ndiyo, nokedne kendo nokele. To ok en demokrasia man gi ndhadhu. En demokrasia ma japiny owuon ema koro yude hinyruok e iye. Tinya paro ni weche mag duond buchegi, nikech ing'e ni duond bura ka nitiere kod agenda maricho, to nyisi ni kapo ni duond bura ni okawo loch, to agenda mag sirikal, nikech koro mane maloso sirikal, dhi bedo maricho. To ka duond bura bende olose mise mar mibadhi, to kata mana sirikal owuon dhi bedo mar mibadhi. Ka duond bura olose mise mar asoya mar ni ng'ane chiw ma mondo mi otiko, ng'ane chiw ma mondo mi otiko, mane kaka sirikal dhi tayo chenro mage. Nikech ing'e ni kar dhogi no, kane oloso nyoro Interior CS, Professor Kithure Kindiki, kuom thuolo mokwongo en be ne neno ka gima koro donjore wachni. Mogolo siem ne josiasa ni weuru go siasa moro mar dhoudi ni. Neno ka gima en be ne koro nogeto deputy president. Ing'e ni mano koro en gima tigore kanyo, nikech king'iyo to jalup jatend piny nyicha ne owacho ni en owuon koro owuok mondo oriw joma ne gigwenyore godo e kinde siasa. Mowacho maber ni joma ne oywarego kata mana jatend piny machon Uhuru Kenyatta koro odwa nokware godo ng'uono mondo mi giti kanyakla achiel kaka jomasawa. Manyisi ni osefwenyo ni ei Masawa ka kama otiyo koda ka Ndindi Nyoro gini, Kithure Kindiki gini, mago te jomasawa. Ong'iyo ni samoro Masawa ni koro chal ka gima koro barore weye. Nikech UDA owinjore bed ni noketo UDA bedo motegno e Masawa mondo obi oduog godo e mesa ka yiero machielo ochopo ni ah joga to pod nitiere gin e okapu achiel endgi e. Nikech chakruok mar wachni ne en ka ne nitie proposal e UDA ka mar loso apis ariyo mar deputy party leaders. Katiba ne ma katiba gi ne wacho ni kamano. To gitimo ne lokruok. Koro bura mane gibet e NEC ma giloko. Koro giwacho ni en achiel. En achiel. En achiel. Ma koro ne miye mbi. Ne miye teko. Koro en mobedo gi jolupne ariyo. Koro en e jalup Ogai, ma koro en Ogai, koro en William Ruto. Koro en e jalup William Ruto, to obedo gi jolupne ariyo. Koro nyisi ni ne waneno kama koro lemo mar jalup Ogai bedo gi teko koro. To kare sama koro teko cha medore, kare kor ka weche koro apani demokrasia marwa mwapako kendo mwapuoyo ni nitie kama oketowa. Nitie pinje moko ma iwacho ni nikod demokrasia to kata duond buche be ok thoth e igi. Ok thoth e igi. King'iyo ma piny Amerika, gin gi duond buche adi? Adek kata adek. Nitie moko. Independent, Green Party. Green Party gi nitie. To mak mana ni king'iyo to thothne iyudo ka nitiere lokruok mar telo e kind duond buche ariyo madito. Republican gi Democratic Party. Ok land alunya ahinya. Nikech iyudo ka jo Democrat nitiere kod mise mar kaka gitayo chenro margi. Kendo ka gidonjo e telo to iyudo kata ka kit telo margi en mochomore kod mise mane giketo e chakruok mare. To ok ibi winjo ni koro kawuono Democrat koro ochako wuok, koro en a Democrat Party, moro koro kia Democrat United Alliance, moro kia kiny ochako chuogore. Koro kapo ni oyombi kata mana e welo, tirito arita kata ka thuolo ni orumo, koro in iweyo ng'ama chielo biro chak chung' kendo kinde machielo. Erokamano. Koro apani ka wabedo kod lony mar siasa marwa mag duond buchegi, to kata mana kit telo mwadhi bedo godo, ok wanyal bedo gi telo man koro kawuono oyier jatend piny to kinyne jalupne osechako geto komne. Gisechako yware. Kata kinyne osechako chich ni jalupna ni ting'eni nomiya miya nachunora mondo ayud kura. Koro wachak pogora kode. Kata kinyne jatend piny to be nachunora ga achuna wachak pogora kode. To ng'eni mano keto japiny kamoro marach. To mano be gima wachak waneno ma kaka duond buchegi hinyowa kata mana leo mar gavana gi jolupgi. Duond bura omiyowa omiyo ng'ato otiko mar bedo gavana. Ka samoro kata yiero no, kata welo no ok otime e yo makare. Ochako kawo jalupne moro mokawo to redhne ni e. Gidonjo e apis ni pap to gichako lweny. To lweny ni gikone ok wayud resruok kaka jopiny. Erokamano ahinya. Wawinjo ane kaka